Wachma bende chal kod mane gwenge mag Meru en ni seche machuok kende bang' jatend migawo ma jotich Moses Kuria keto mbui mare ni oganda jo Meru gin oganda mohero lweny. Jotelo mowuok e kaunti no wuok oko motegno kendo kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo mi oteng' lwet Moses Kuria mogo kuom luonyore gi siasa kaachiel gi nyiso oganda jo Meru achaya. Kutenle kod senta wa Meru Kathuri Murungi jotelo go oseo Moses Kuria tudo kang' mar MCS mag kaunti no kuom thichoko gavana margi Kawira Mwangaza kod achiel kuom josiasa man kod mbi maduong' e gwenge mag Masawa. Jotelo nyiso Kuria ni oganda jo Meru nigi jotendgi kendo gidwar jatelo mane orem e yiero maduong' mokalo. That is totally out of order by a cabinet secretary. And we are requesting His Excellency, the President, that he has one look, cabinet secretary, reckless in his speech, reckless in his associations. Yesterday he posted to the effect that he is standing with the impeached governor and that it is being organized by someone in Mount Kenya who want to be the kingpin. We want to ask Moses Kuria to tell us who this kingpin is and why he is associating Meru politics with other Mount Kenya areas. Na serikali iliyokuandika wakati wewe umeshindwa, kwa saizi umeanza kuidharau, kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa na community yako ya Wakikuyu, umeruka katika Meru. Meru sio area ya kutawalwa na mtu ambaye ye mwenyewe ameshindwa kujibeba.